issue. Nondomano time county Mombasa mutiore kod weche magari taya paya yango ni kwan jogo mana wito ngimegema seche maga paya higa maga nero gi 23 ne omedore kod kwana tamalo 36 kipimo kod higa maga nero gi 22 joja oko mioler mathoth. En romo mane obagi Mombasa mar golo lipot manyocho tim higa mokalo ewi weche magarita kod maseche magapaya e kaunti ma Mombasa. Enondrono mane otim gi tend kaunti ma Mombasa kaachiel kod riwruok mar ji giwegi midendo ni Bloomberg Philanthropies Initiative for Global Road Safety, kwan ji mane owito ngimagi masiche magapaya Mombasa higa mokalo ne ochopo 94 kipimo kod dhano 69 mane owito ngimagi higa 2022. Kisha ripoti hii pia kuna kuonesha kwa ni wangapi ambao walikuwa ni jinsia wanawake, wangapi walikuwa ni wanaume, na pia vile vile inaonesha wangapi waloumia ama walofariki wakiwa wanapeleka baiskeli, wangapi ambao walikuwa katika pikipiki, wangapi walikuwa katika tuk-tuk, wangapi walikuwa katika magari. And what we find here is that speed is a major concern, right? Speeding remains high on our roads, and that is really problematic when we have a lot of heavier vehicles mixed with pedestrians, bicyclists and motorcyclists. We're so honored to be partnering with the Mombasa County government and with His Excellency on this program to enhance road safety and to save lives for all the citizens in Mombasa. Our program is really focused on that collaboration. We're bringing together international experts to come to the cities. We have 27 cities in our program around the world. Mombasa County is one of those. Elipodno, jogo maneudo masiche maricho magapaya ne omedore kod kwana tamalo 17 kowuok e dhano 161 higa 2022 nyaka dhano 188 higa mokalo. Lipodno bende yango ni kwana tamalo 92 mag jogo manewito ngimagi gin jogo mawuotho gi tiendgi e geng apaya, joriemb apiko kaachiel kod joriemb ndigni, kuma kwana tamalo 56 kuomgi gin jogo mawuotho gi tiendgi. Thoth masichego gin mago matimore kind saa 10 makogwen nyaka saa 2 mokinyi, kendo gichako gitimore kind saa 12 modhiambo nyaka e dier otieno. We really need to make sure our pedestrians are safer. We need to make sure they have safer walking paths, and we need to have safer lanes for bicyclists to utilize their bicycles. But we really need the government to collaborate and to put money and investment into this to make it work. So somebody brought up the media campaign. That was a great example of this collaboration where we can bring the international expertise and help develop the campaign through message testing and focus groups to understand what kind of message is going to resonate here. Moko kuom kuonde mane yangi ni masiche thoro timore gin kaachiel kod aluora mar Tesend Petrol Mahas manie apaya ma Mombasa, aluora mar sikund Loreto Convent mantiere e apaya ma Nyerere, Palm City manie apaya ma Mombasa Malindi to kod aluora mar kanisa AIPC mantiere Makande e apaya maduong' ma Mombasa. Nonro no bende oyango ni moko kuom apeyni ma masiche thoro timore gin apaya ma Mombasa Nairobi, Mombasa Malindi, Port Reitz Airport, Likoni Ukunda to kod ulalo ma Kibarani midendo ni Makupa Causeway. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.